Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro onyiso piny owacho mondo tiek ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany kuom chopo singo mar keto e tim winjruok mar 2017 mar medogi osara. Nyoro dok ne jopuonje mag mbalariany ka olero ni en adier ni osara ma ichulogi ni piny moloyo ka ipimo kod lony kaachiel gi tich ma gitimo, omiyo sirkal onego medgi osara. E komachielo, Nyoro go debe ne omenda mar NGCDF kuom kelo dongruok e gwenge ma pacho kae kaachiel gi konyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando e chopo lekgi mag somo. CDF is not about members of parliament. CDF is more about the Kenyan people. And from where I stand as a member of parliament for Kiharu, I have seen what the father has done in terms of transforming our education standards in Kiharu, in terms of infrastructure. CDF should be anchored in law so that we do not have the kind of disruptions we keep on having every now and then. We call upon the government to honor our lecturers, to honor the professors who do this tedious work of dispensing knowledge in our institutions, and please honor their CBA. Our lecturers, our professors in Kenya are not remunerated in accordance to their skills.